Riwruoge makedone ratich oganda kaachiel kod apisas mag kaunti ma Garissa ochako kendo telo e chenro mar chiwo puonj ne jodak e kaunti no ewi midhiero mag nyange mar nyiri. Riwruogego bende medo sundo tend kaunti no mondo oket chike mabiro neno ni okawo okang' mager mar chik ne jogo ma oyudi gi ketho mar chwalo nyange mag nyiri. Ne mine bende ma oyudo yuto margi kokadho e chal makamano onyisgi mar mondo mi kendo jiwgi mar mondo mi gimany yore mamoko mag siro ngimagi wirani nitiere dwaro mar chiwo arita makare ne nyithindo manyiri. Kukeketwa wamekeketwa, na tumewaelezea kwamba ukeketaji sio utamaduni wa kujivunia, bali ni ukatili inayoangamiza hawa wasichana wetu, ambayo ni ukatili ambayo inarudisha wasichana wetu nyuma, na nataka niseme pia kwamba ni utamaduni ambayo imepitwa na wakati. Hapa ambapo tuko, wasichana wengi ambao wamekeketwa, inapofika wakati anaolewa, msichana anapata shida, anapojifungua anapata shida, na vile vile pia wanapoishi. Wasichana wengi ukeketaji umewaathiri. Kwa hivyo tunasema ukeketaji hatuiruhusu popote hapa nchini. Tumeona wasichana wengi, wamama wengi wanadhulumika kufanyiwa ukeketaji. Tumeona mahospitalini wakina mama wakati wanataka kujifungua wanapata shida, wakati wameolewa wanapata shida. So kama sisi wana bodaboda tunakomesha ukeketaji kwa jumla.